Mbele ni jopuonj duto manondiki kod duol mandiko jopuonje pacho ka Teacher Service Commission e skund sekondar ma St. Stephens Isongo mantiere kar chung' od bura ma Mumias East County ma Kakamega odar e skundno. Kanoloso kod jofwambo Wabuti wacho ni ka ma en kaluwore ni thoth jopuonj e skundno nosandi kod jonyuol kod jopuonjre manobago ng'anyo juma mokalo ka thothgi nogol e skundno gi thuon. Kama gitimore jaod bura ma gweng'no Emmanuel Wang'we koro dwaro mondo mi TSC odwok jopuonjgo mapiyo e skundno kendo gidwaro mondo mi onon matut josiasa manyalo bedo ni nosiayo jopuonjgo e bago ng'anyo ma kamano. Chakruok mar juma ni jonyuol e riwruok kod jo apiko nomonjo skundno kendo riembo jopuonj duto ka giseyo jopuonj kuom jopuonjre go rem tiyo maber e penj mar KCSE higa mokalo. Dako chiko bang'